Odong' mana ndalo 12 kende to Kenya dhi e yiero. Achiel kuom kombe ma jopiny rito timo e yiero en mar jood bura mag kaunti. Ute burago ne onego bed ni oseloro ayanga ka girito yiero. Loro ma idendo gi dho chike mag ute bura ni sinedin. Tiende ni giloro nyaka chieng' luong romo kendo. E kaunti ma Siaya, kong'ere ayanga ni od bura ne olor karang'o. Kata ka bende bajet ne okal gi jood burago, ma wachore ni okosebet ka nenore od bura mondo tim twak kaka ute bura mamoko osebet ka time kinde mosekalo. Josiaya bende wachore ni dhi e yiero ka ok ong'eyo kwan mar omenda mane okadhi e bajet, ma bende chik dwaro ni jopiny nyaka golie pachgi mondi kapok okal. Ramogi TV ne otemo manyo spika mar kauntino Jojo Kode e wi ler mar od bura mar kauntino, to kata kamano nyaka seche mane wadhi e yamo ne pok wayudo dwoko moro amora. Weche ma oket e mbui mar kauntino yango ni ik omenda morumo dwe mokalo. Siaya ne oyudo omenda maromo siling bilion 10, milion 157, 257 gi siling 717 kowuok e piny owacho mamalo kod choko mekgi giwegi. Kauntino ne oketo omenda maromo siling bilion 10, milion 302, 793, siling 146 e chenro ma opogore opogore, kama siling bilion 5 ne onego tigo e chenro mag dongruok, to siling bilion 5 gi milion 150 ne en mag tije mamoko kaka chulo sara mag jotije. E kaunti ma Homa Bay, bang' bedo kod ywaruok e kind moko kuom jotend kaunti mane ochopo nyaka e nyim doho, jood bura mag kaunti wachore ni ne oseloro aling'ling'. Loro mane ochan tim dwe mar 5 ne ochor nyaka tarik 12 dwe mar 7, kama wachore ni ne olore. Bajet mar kauntino mar siling bilion 8.9, ma bende iwacho ni yuto mar kauntino dhi dok piny kod bilion 1 mane okal tarik 30 dwe mar 5 higani, wachore ni bende nokalo aling'ling'. Koda ne spiko olore kod ok olore, olorore automatic nikech nok giolta kalenda mar assembly. And aneno ka budget nokadh bende mana chieng'no, ma iyudo ni jakom budget and appropriation no manage moyudo MCS 20 mane wacho ni ne gimit quorum. Iwacho ni house business nyaka mi member chon kodong' a week mondo ging'e ni gidhi pass budget. Ok ing'eyo margi ni chalo mani nodhi omanya MCS igone gi sime to gibiro mondo gipuodh gini tarik 12 nikech ging'eyo ni chieng' cha dino gipuodhe. Assembly do stand close and onge business machielo mane ginyatimo unless ni gimanyo special sitting. Chik dwaro ni jood bura nyaka bede od bura mar kaunti mondo ka gikal chenro mar dhi e yweyo kaka mabiro motelo ne yiero maduong'. Asemanya ahinya chik miluongo ni public participation, tieni kolo it ji kata kolo chuny ji kata liro it ji ni gima kama chalo. Ok gise golo bill mano. Bill mara public participation no setere lwet governor. Ni to ok okete sei nang'o, to ken mano kende. Bills moseter kanyo gi wese miwa me yego. Gin chiegni bills 6 ok okalgi nang'o. To ka ok okalgi kaka ila mag kata solo suru ka. To suru to gisolo. Chik mane magisolo go suru. Anyalo wacho ni as a person I'm disappointed. Nikech ne wayiero jotelo ma onego bed ni ng'iyowa. Onego bed ni ging'iyo haki magwa in terms of welfare marwa. Ging'i ni wadak nang'o to business man onego bed ni gitimo ok gisetimo. As it is, we are in suspense. We don't know whether the assembly is functional or not. Okwang'eyo ni oselore koso pod odhi mbele. Bedo ni moko kuom kaunti soloro aling'ling' kendo kalo bajet e yo ma ok ni e lela, en ranyisi kaka jopiny thoro ket thenge weche mag omenda ma kaunti yudo kendo ma kaunti tiyogo e yore mopogore opogore. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyikwa Ramogi wadhi e yweyo mana moro machuok waduogo ka